Ramogi kamana nyakum kete Ramogi TV amosini osaore kamora mora ma intie di chieng ma kawuono an gi geno ni intie makare rwakini machiegni mar yudo weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV kama bende wasebedo kawaluoni ma opogore ma osebedo katimore kod mago ma bende medo timore thuoloni wan kodgi e yor adimba mondo ibed gi ng'eyo kuom gik mosetimore chakre ne pinyru nyaka sani machiegni kodi kod gwenge mamoko bende nyaka Ramogi omiyo kayiero Ramogi TV mondo mi weche manyien mag Migago bed gadiera ni idhido ler kotenre kod gik mosetimore kamoro mora ma intie nyalo tudori kode namba 3600 kata bende inyalo loso koda kokalo Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kata mbui mar X @Ramogi TV KE. Arwaki ni machiegni nyaka Ramogi kata kamano mokwongo wayudo ne thund weche. Jagoro e migao mar somo Belio Kipsang olimo kar kano penj mar NEC kaka yor nono duoko mar penj mar KCPE. Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u ni mbele komiti mar omenda e od bura mamalo koduoko penjo e wi chal mar uchumi ma pachoka. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicha olimo kuonde thieth e gwenge makadho wadh nam chumbi e rango chal mag chenro mag thieth. Machiegni nyako Ramogi bed thuolo ma tudori kod kaka naseng'isi e weche wa manyien mag Migago. Nyinga en George Bati. Jagoro mongirore migao mar somo Dr. Belio Kipsang kanyakla kod jokanyo mag komiti mar od bura mamalo mochung'ne weche mag somo olimo kar penj mar NEC. Limbeno getemo mar rango chenro mag nono kendo chwalo duoko penj kaluwore kod ng'ur manobedo e wi penj mar KCPE. Matimore kinde manono penj mar grade mar 6 kata KPSEA nyaka gi sani dhi nyime. This morning, and we requested our colleagues at the Ministry of ICT and Digital Economy to check for us what could have happened. And one of the things that they suggested, and we had a meeting this morning, is that going into the future, and even this year it was available, because it is an option for you to go to the SMS. We don't require you to go to the SMS. It is an option. If you want that convenience of getting your results fast, you can be able to check it in the SMS service. But the same results are available in the school portal. And in the school portal, it is free, because that is our service that we provide in the school portal. So if you use the school portal, nobody will charge you. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag omenda kawuono ni ndio dawo dho jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u e wi osuru mar mauta. Ndung'u okwedo ni piny owacho ne ogolo bilion 17 aguch omenda. Omedo ni chenro no wito oko tok kaka ne osefweny ni ne odhi ka omenda modhuro mag jopiny. The whole idea of what was PDL was supposed to be used as a stabilization tool. That is, it accumulates resources when prices are low, and when prices rises, they can actually stabilize the prices so that you are not hit by the peak. So it actually smoothens the price rising, because you cannot actually subsidize. You cannot actually move again to subsidy. It was actually a stabilization tool. So once we were out of the subsidy, it means that the PDL will now kick in to become the tool of price stabilization. That is, it smoothens the increase in prices. It does not absorb the increase in prices, because it's going to be very expensive to do that. And that is something that is clear. But before even Bernard presents this, Chairman, let me also move on and say that we tried to pay the slightly over 66 billion
and we agreed with oil marketing companies month by month, but it came to a point where we were still unable to pay, and we were at around 43 billion after a long time, and I think you recall that, Mr. Chairman. And what we did was to securitize that, and so that it became now a debt, but we provided the instruments to hold that debt. Wasuru nyakora Ramogi. Piny Kenya geto joket mwandu mondo mi ochop kendo ket mwandu magi e sekta mar thieth kod loso mwandu kendo giti kod thuolo e sekta mar teko mondo mi oteg piny Kenya kaka piny motelo e weche mag rito alwora. Piny India motelo loso mwandu mitiyo godo e ute mag thieth kama oting'o yedhe ka Kenya temo donjo winjruok kodgi mar yudo yedhe manengogi kata manengogi oyweyo mondo mi okony e chiwo thieth manengone ogonyore e pacho ka. I am proud that Kenya and India are united by history, trade, and friendship, which are expressions of our common experience and shared values, most salient of which are the love for freedom and enterprise and the peaceful pursuit of progress in a robust democracy. Across the Indian Ocean, therefore, is a vast sea of opportunity and commonality, which can float all Kenyan and Indian boats in their voyages into the future. Every sector is sailing in this epic quest. Today, we have affirmed that West Kenya and India enjoy a proud history of successful friendship. What we can achieve in the future, given our shared values as well as our shared commitment, is far greater. Jor bura mag pinje Afrika ma ugwe koro ni ogolo kwayo mar kelo lokruok e chenro mag piny owacho mondo mi oluwre gi lokruok mosebedo katimore kuonde tije mondo chiw sir mowinjore ne joma tindo mathoth gi jodong achien e kuonde tijego. Magi wacho e kaunti ma Embu mane gibedo godo mar jumachiel romo mokelo kanyakla moko kuom jotije piny owacho ahinya to mago marango chal mag jotije kama jor burago oywago lwasi marach mathoth jotije marowere makoka chako tich thoro kaloe e seche mathoth gi timo tije mag yor mbui sani. Jalup gavana mar kaunti ma Embu Kinywa Mugo owacho ni piny owacho mag counties nitiere gi ng'ikruok e keto kare weche mag chudo ne jotije ahinya to ne jotije mosebedo katiyo kuom kinde malach. Jod burago osingo chwalo paro mar kelo lokruok e od bura mondo mi goe mbaka gi jod bura. I want to agree with the President that we need a lot of changes to cope with the times. That is what I have experienced. The same things which were there when I was joining service in 1990s are the same things there. And now it is even a strange world to some of the young people. Like Ngesa there, we are now inducting into the service. We have an open discussion with the youth, and they have raised critical issues, especially touching on policies, that I think they are pertinent issues that they are raising. The HR policies, for instance, that we have currently, according to what we have gotten from them, is that they are not favoring the youth. They are favoring as the old cohort that is exiting the service. Number 3, we need to develop an integrated approach to leverage technology and innovation. I think that is very important to the youth. Apisas mag duol matayo aguch omenda mar NG-CDF dwaro ni sirikal omed pok mag omenda go kowuok e atamalo 2.5 masani ichiwo nyaka atamalo 5 e kinde puodho budget. Apisa go lero ni pok makama osekonyo cholo dongruok kendo dwaro ni tie mondo sirikal omed omenda makama e bero lek mag dongruoge. Japuonj maduong' mar sikunde sekondar ma Ngala Memorial Patricia Mwau lero ni thoth jonyuol geto pok mar omenda makama e siro somo mag nyithindgi. I come from Machakos.
Changamoto ambayo tuko nayo, basari hapa kwetu Kilifi North iko na uhitaji mkubwa. Kama vile serikali inavyojua, Kilifi County ni county ambayo kidogo ina wanafunzi wengi ambao ni needy students, na ule mgao ambao tunapata 190 million haututoshi, kwa sababu katika huo mgao ndio tunaganya pesa ya miradi, tunaganya pesa ya ofisi na pesa ya basari. Na katika maombi yale ya basari ambayo yako kwa ofisi yetu huwa ni mengi. Kwa hivyo katika ile pesa ambayo tunapeana basari haitutoshi. Tunaomba serikali tuongezee pesa. It's quite appropriate that we are coming here at a time when the world is celebrating Gender-Based Violence Week, when we are coming to a girls' school. And what we have seen here is quality of workmanship, structural integrity, and now we can replicate this elsewhere. I think as a board, we are satisfied and we intend to replicate this elsewhere in the country. It's costed CDF 12.5 million and took 2 years to construct. Ramogi wang'ie motenre kod weche mag jiwo weche mag pur e pachoka, kama piny owacho oyango mbolea manyien mabiro konyo medo lo nyenyo kendo jiwo nyak mare ma biro ting'o malo yuto mar jopur. Koloso e nyasi mar odiechieng' mar lo, jagoro mongirore migawo mar pur Paul Rono owacho ni ma en achiel kuom okenge ma piny owacho ni godo mar bero aguch chiemo pachoka. Omedo ni kit mbolea ma jopur osebedo ka tiyo godo osebedo ka medo acid e lo mamiyo chiemo ok nyag makare kaka dwarore. What do you do? What is so sugar in you? We ask ourselves, so what were you doing there? If I ask you what were you doing in that, we can see that the room is getting very full, and we're going to have some arrangements to food and sell it in the national market. So the government has put up a soil policy management plan, which going forward, the government is going to roll out to ensure that our soil structure for agriculture is made healthy so that we can have maximum production of our crops and our produce, both for national and also for the global market. And the current fertilizers which the country is using now is blended in such a way that it will support healthy soil environment and healthy crop management in our farms. Riwruok moro mong'ere kaka Sigomre Organic Agriculture Program SOP ochako chenro mar chiwo chiemb dhok mar jopith mar dho chak e kaunti ma Siaya. Kowuoyo e gwenge ma Sigomre sub-county ma Ugunja e kinde romo ma okelo kanyakla jopur kod jokanyo e sekta mar pur, jata chenro mar pur e kaunti ma Siaya Isaac Munyendo owacho ni chiemb jamnigo biro medo kwan mag dho chak e kaunti ma Siaya. Bende ojiwo jopur mondo mi orwak chiemb jamnigo kendo giti kodgi kaka yor medo yuto margi kaluwore ni kwan jogo moserwako chiemb jamnigo ni piny e kaunti ma Siaya, gino mowacho ni oseduoko piny yuto mar jopith jamni ahinya e kaunti ma Siaya. Moko kuom jopur mosebedo ka tiyo kod chiemb jamnigo opuoyo kit chiemo mar dhok ka giwacho ni ma osemedo yuto margi ka moko to sani yudo omenda maromo $15,000 dwe ka dwe. I have been a fodder farmer with this organization of SOP. From 2017, I sell the fodder, the hay, and at times I make as much as over 15,000 in a month. Fodder farming is so easy to be conducted even by the people living with disabilities because it is not as expensive as this other type of farming. We are holding the field day to encourage other farmers to join in sustaining a dairy production. And if we sustain the dairy production with this hay, the income that the hay growers will get can also improve on food security. Because currently the group is producing only 20,000 bales annually, but these annual bales
returned them about 5 million in 1 year. But our target is to reach up to 50 million. Therefore, that will encourage the income of the farmers along the dairy value chain. Jotend dinde buori riwruok mar FEICCK oseten Kenya Kwanza kaluwore kod rem duoko piny chal matek mar ngima ma okel kod osuru mamalo kagilero ni mano en ataro mar singo manochiw ne oganda jo Kenya kagiloso e nyasi mar alama mar juma ma obagi ukombozi retreat center boma Mathika. Jagoro maduong' mar FEICC David Thagana oyango ni piny owacho ne ochiwo singo mar kelo lokruok pacho ka mane omiyo jatend piny kata jotend dinde oriwore lwedo kodgi e kinde mag kampen. Kata kamano, Thagana olero ni jopiny onyiel sani koro ni kod ywak kagiwacho ni ne owuondgi kendo keto telo mar sirikal masani e loch. Jotelogo medo ni nyaka tend Kenya Kwanza chop kare singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya ahinya to duoko piny pek mar ngima. Swala moja kuu kabisa ambalo Wakenya walitarajia kutoka kwa hiyo kamati ya uwiano ilikuwa ni swala la kupunguza gharama ya maisha. Kwa sababu hiyo ndio inahusu Mkenya siku ya leo, ndio inamhusu kila Mkenya. Na kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kuvujika moyo kusikia viongozi wakimaliza na kufunga hiyo kamati bila haswa kutoka na swala la kupunguza gharama. Na saa zingine ukiwa kiongozi na watu wanakutarajia, alafu kutoka katika kamati kama hiyo na swala la kuonyesha kama kwamba pia wewe hauna suluhisho, nafikiri hiyo imepoteza tumaini ya Wakenya wengi. Hamna lolote ambalo tutakuwa tukilifanya pasipo kuangazia wale ambao huwa wamewatuma askari ni kina nani, na wengineo sio tu askari, ni wengi sana ambao wamehusika na ile jambo, na hatuwezi kuendelea kama taifa pasipo na uadilifu, haswa taifa ambalo limekilia kwamba mwongozo wetu ni Mungu. You know, when you are accountable, even people trust you more and more. So if you're not accountable, how can you expect people to trust you? Jopuonj mag junior secondary county Makwale obogo ng'anyo kochako redio mokwongo mar higa manyien pone piny owacho kokalo e duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ok bendiko gi e tich kaluwore kod winjruok mane gisebedogo. Kagiloso e kinde mane gibago ng'anyo mar kuwe boma madiani, jopuonj go wacho ni ataro mar chike matayo chenro mag ndiko jotich biro miyo ok gidog kendo e klese dwe manyien. Jopuonj go dwaro mondo medgi osara kendo ketnegi lwasi makare mar dhi nyime gi tich kagiywago nok mag klese mwandu matin mitiyo godo e puonjo jopuonjre mag junior secondary e kind dwaro mamoko. Kenya sasa kila mtu anajua umekuwa mgumu. 17,000 itatusaidia kufanya nini hapa Kenya? Kwa hiyo watu confirm PNP, in fact they should employ us formally because they take us as casuals. We are not casuals, we are professionals. Tumesomea hii kazi, haina haja waendelee kupima. Eti watu we are graduates, yes. So watu confirm PNP tupate mshahara mzuri kama wale watu wengine. Pia kandarasi inatakana ichukue miezi mitatu, alafu mfanyikazi anakuwa mfanyikazi wa permanent and pensionable moja kwa moja. Lakini hao walimu waliambiwa kuwa watafanya kazi kwa miezi 11, alafu baadaye watafanywa nini? Watakuwa walimu wa permanent. Lakini sasa hizi imebadilishwa kuwa wataendelea kuwa walimu wa casual mpaka 2025. Na hiyo haiwezekani. Vile pia tunaomba TSC and the Minister of Education iweze kuzingatia kwamba CBC in primary, especially JSS, hakuna facilities za kutosha, especially labs hakuna, and also walimu pia ni wachache. Kusema kweli pia wao wanafanya jukumu kubwa sana, wanafanya kazi kubwa sana kama wale walimu wengine. Kwa nini basi serikali isiwa consider na kuweza kuhakikisha kwamba wameajiriwa permanent and pensionable kama wale walimu wengine? Riwruok mar kanise mapacho ka NCCK e kaunti ma Bungoma oyango ni gidwaro ni tend piny kaachiel kod tend counties mondo mi ochop kare singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya kagiloso kod jolendo. Jotelo mag riwruogno olero ni en higa achiel nyaka ne sirikal kaw telo
to api kata donje apise mage to kata kamano pok jopiny oyudo nyak mora mora kowuok kuomgi. Jotelogo bende okwedo chenro mar loko moko kuom riwruoge mag sirikal obed mag ji giwegi ka gilero ni chenrono ok onego bed yiero mar moko kuom jotelo manitie sirikal to onego bed ni ikawo paro kowuok kuom jopiny duto. Kwa hivyo tunaomba sana ya kwamba viongozi ambao wamekabidhiwa nyadhifa za kuongoza nchi hii na hata kaunti hii waweze kuwa waangalifu ya kwamba Wakenya mashirika ambayo hapo awali zimekuwa kwa serikali siweze kuuzwa kwa watu raia na kampuni ambazo sio za serikali. Jambo hili tumeona sisi kama kanisa kwamba waweze kulifutilia mbali kwa sababu itaharibu zaidi hali ya uchumi nchini. Bungoma County still ranks highly in matters of gender-based violence. Despite the great investments made, the number of teenage pregnancies is on the rise. We urge all stakeholders and partners to join together to address this menace. Hawalalamiki bure. Mount Elgon imekuwa neglected for a long time. Kwa vile wanavyolalamika, maji inatoka Mount Elgon lakini hao wenyeji hawapati. Sasa wakilalamika hivyo, hiyo ni lalamishi ambalo ni halali. Tena ningependa niseme kwamba hapa Bungoma tumekuwa na insecurity, kutokuwa na amani katika nchi hii. Lakini ndiposa tunaangalia hawa vijana wenye wamekuwa katika street. Jalup Komanda mar obila ma Kimilili Evans Nyakundi omakore gi Red Cross oyango chenro mar tiyo e tich achiel gi jotend dinde rakruok gi akwede ma iketo ni kit chwech. Kar chung od bura ma Mount Elgon oyangi kaka achiel kuom gwenge e kaunti ma Bungoma ma timbe ma kama sani koro osemedore. Jotelo gidwaro ni sirikal mondo mi okaw okang' ne jopiny manyayo timbe makoch makamagi. Lipot ma ogol gi riwruok mar KDHS magana 222 lero ni kaunti ma Bungoma ema otelo gatamalo 62 mag ndiko kwan timbe makamagi kipimo kod kauntis mamoko mathurka. Na baadhi ya vitu ambaye hatuoni kama ni dhuluma, tunaona tu kama ni kitu kawaida kwa sababu tuliona wazee wetu walianzisha kitambo. Kwa mfano, mambo ya ukeketaji. Kwa utafiti inaonyesha ya kwamba sehemu yetu ya Bungoma tuko na 3% ya ukeketaji, of which hiyo 3% iko sehemu yetu ya Kopsiro. Na hasa hiyo imekuja ni kwa sababu culture, watu wetu wanafikiria kwamba wakiendeleza utamaduni ni kufata culture, lakini mara nyingi hawajajua madhara. Kumbe mambo ya ukeketaji imekuwa ikidhuru sana aswa jamii yetu kama Wasabot, kwa sababu ukiangalia mambo ya sexual kumbe imekuwa ikilemaza, na pia wakati mwingine ina create magonjwa. Mambo ya mila imeweza kuchangia mambo ya dhuluma katika mlima wetu, na kama wachungaji tumekubaliana ya kwamba hatutaogopa tena, kwa sababu imeweza kuonekana ya kwamba wachungaji hatujaweza kuwa katika mstari wa mbele. Siku hizi watoto wanaishi tu na kila mtu anakaa na watoto wake, na zamani jamii ilikuwa inarekebisha kila mtoto. Ukipatikana na mzazi yeyote lazima ilikuwa anakurekebisha. Lakini saa hizi mzazi yeyote akiingilia mtoto ya mtu mwingine inakuwa kwamba wewe umekosea kwa sababu huyu mtoto ni wa mtu fulani peke yake. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV wakao yweyo marwa mokwongo weche wa manyien mag Migago ka pod an gi geno ni nitiere kodwa kinde medo yudo mathoth motenore gi mawasefwambo ni ma osetimore kod mago mabende dhi nyime gi timore. Gi kinde ni nyakora Ramogi yiena mondo akao yweyo mana machuok ka waduogo to pod wan gi weche mamoko manyien e Migago. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709
767 000. That is 0709 767 000. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. The Cerebral Palsy Society of Kenya, it's a charitable institution which deals with neurodiverse condition, not only cerebral palsy. We have families from different backgrounds. Most of them are vulnerable families from Kayole, Mukuru, Kwajenga, and we support these families in various ways. We offer meal donations to them. We offer psychosocial support for these families. Our job is to create a safe space for these families where they can come and engage, better learn about the condition, and that improves their capabilities of being better caregivers. Got different nilimpata akiwa na CP. Nilimpeleka CPSK, shingo iko inashika, asinako amenaketi, na therapy imenisaidia hata anaongea, anajielewa. Changamoto yenye napitia ni diapers. Si rahisi kuacha mtoto kwa nyumba tunaenda kuwaso. Challenges are there, especially when it comes to seeking jobs. They should give those people to show what they have, because they have the challenges of their body. Mentally, they are very okay. Mimi ni caregiver wa Angel Wajiko kama my granddaughter. Cerebral palsy condition baya sana kwa sababu one, you get stigma from the people you know. Diapers kwanza za adult ziko very expensive and we need your support. Ikrine wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji malie. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Angomiri. Aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende, apidho kodhi. Duond mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako. Gino gi gin. Mbak ndalo. Wuoyo go ganda mar onagi ka jiwo gi kik gibedi gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo adundo no kana singo ni pod wan gi mamoko koro wan ng'isi moko kuom lokruoge motim e apisi mar ogai mar jomin buche Pajuka. Apisi mar ogai mar jomin buche oganda otimo lokruoge buora ne apisas mag bede migepe mage e gwenge mopogore opogore ma Pajuka. Kokale oboke mayango lokruogego. Lokruoge otimne moko kuom apisas manitie lemo madito nyaka manitie lemo matindo e bad migano. Brian Pratt Ayodo mayande en jalupo gai mar jomin buche koro gol Kisii kendo dhi chung'ne imbo mar piny Kenya.
Saba itingoleti kol ma osebedo e bad migao mang'iyo ni tich otim mong'ith e apisi mar jamin buch Oganda koro ter Migori. Odumba Morin mosebedo e duol mar jorieko ka jomin buch Oganda ogol Kisumu Winam kendo tere telo ne chenro mag mino buch Oganda Busia ka Jona Miro Kariechi mane omako lemo makamano Kibera oter Makadara Nairobi. Teri Wanjiku kod Ann Nyambura duto ma osebedo e bad migao mar kedo kod weche mag mibadhi apisi jomin buch Oganda oter Kisumu e kinde ma Morina wuor Akunja mosebedo e bad migao mar winjo aywagra e wi ketho kamoting'o mag kuo e apis ogai mar jamin buch Oganda koro ter telo ne chenro makamano Kisumu Inam. Matwa Kirongo mosebedo Rongo otere bad migao manono buche ka jamin buche Oganda Anderson Mwiti wuok e doho ma Milimani Nairobi kendo tere Kisumu ka James Gekumba ogol Thika e kaunti ma Kiambu bende nyaka Kisumu. E kindono Angela Dhiambo Kalo mosebedo ka omako lemo mamalo e aput mar jomin buche oter Migori. Lokruogego bende omulo apise mamoko kama apise manitie lemo mag SPC Aseda Awuor ogol Kericho kendo odhi tayo tije mag Kisumu Maseno. Loitareng Chemsa ogol Trans Nzoia kendo tere nyaka Homa Bay. E lemo mar PC1 Lydia Kipiego ogol Uasin Gishu kendo koro tere Oyugis. Caroline Kiptum ogol Kericho kendo koro dhi tiyo Kwala e kind lokruoge mamoko motime bad migao no. Nyithindo ma yawuoyi mohewo 100 ma higi tin 18 yudo tiegruok e wi nyayo kwe kaachiel kod yango kenge mag bero chwalo ng'ur margi e yor kwe ma otim e gwenge mag Cheptulon e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Jalup gavana ma Elgeyo Marakwet Grace Cheserek e makruok mare gi jotelo mamoko mag kaunti no oyango ni kuom kinde mathoth nyithindo manyiri osebedo ka ideo ka nyithindo ma yawuoyi to ijwang'o ka gijiwo jopiny mondo mi osir chenro mag yango yawuoyi e konyo rito ratiro magi. Gilero ni thoth yawuoyi kalo e achiedh nade mopogore opogore wira ni ok dewgi gino momiyo thoth gidonjo e timbe mag njore. Every home is led by a man, and we are here to say we want to build the men of tomorrow. Because our parents did something to raise those who are our age, it is now our turn to raise these boys so that we have leaders of tomorrow. And this program will be running every holiday so that the boys are sensitized not only on education but also on spiritual uprightness. Hakuna msasi mwenye atasingisia mtoto yako kwamba amefanya makosa kama hajafanya makosa. Let us bring our children together. Tuwatunze hawa watoto wote. Let us bring back community parenting. That is my opinion. So it is our high time as parents and leaders that we have to look at the boy child and bring them up. Na kuwaonyesha kuwa ya kwamba wao kwa community wao ni fence na wasichana ni maua. Hata kwa kanisa pia mwanaume ni fence ya kanisa. So tufunze kijana ya kwamba they are the fence. Ama siku ambayo imetangazwa kwamba wangepatikana kanisani, hao vijana waruhusiwe waende kanisa. Kwa sababu huyu kijana fulana anatakiwa akaweze kujifunza mambo mengi kwa sababu yeye anajenga jamii. Moingo jadak 100 e gwenge mag Menengai East County ma Nakuru nyalo buonjo tok chiwnegi obok mag lope mag puothe ma gidhi tiyo godo kuom thuolo mar higni 99. Meneja ma Nakuru Gitau Tabanja e kinde chiwo obok ma kamagi ne jodak olero ni okang' mar chiwo obok go dhi chiwo thuolo ne chenro mag timo dongruoge mopogore opogore ka jodak go bende oyango ni chenro ni dhi konyogi e rakruok kod achiedh nade ma gisebedo ka gikalo e kuom kinde malach. 472, 123, 5. Hii process limeanza muda mrefu sana. From 1992 nimetumia zaidi ya shilingi 1600 na sijaipata. Leo nina furaha. Na hizi title ni muhimu sana because these are leases within the city. Zitasaidia sana kwa development because county ili approve development, kitu ya kwanza tunaitisha ni the ownership document.
Na sasa hawa wakaaji wa Nakuru East, hawa wa Menengai Ward wamepata hizi title ya Teachers Phase 1, wamekuja kupokezwa hati miliki ambazo wamezigojea kwa muda mrefu sana. Huu ni mwaka wa 30 tangu walipokuja katika eneo hili na hawajawahi pata these titles zao. Siku ya leo wana furaha kuu. Ramogi omero dhi nyime kendo koro wang'isi ema bende otendore kod dongruok mag oganda makaluwe. Thuolo mar dwe achiel mokalo kanyakla ariyo madito mag mine makaluo osebago romo maggi magalamoro. Pany Women en riwruok mar mine ma olony manoyangi dwe mar 11 higani. Kasigand Nyi Nam en riwruok mag nyiluo mochokore kanyachiel mondo mi ober ngima nyathi manyako. Romo margi magalamoro tinyo chao bagi e kaunti ma Homa Bay. Penjo koro luorore ewi riwruoge ariyogi ting' magin godo. Bende kapo nono ni ginyalo bedo gimoro achiel mondo mi gikel ber kaluo. Simfrus Okinda nigi ler mar wachno. 3, 2. Dwe mar 11 higani mine molony nochokore kamoro achiel e magawa moro e kaunti ma Kisumu. En chenro manotelie kod jatend migawo mar weche tudruok Eliud Owalo. Odiochieng' manyoro nyiluo notwere kendo riwre e kaunti ma Homa Bay e romo magalamoro motesi ni Sigand Nyinam. Gisani penjo maduong' en ni to riwruogegi ni kod ageta mane to bende ginyalo riwore kamoro achiel e bero ngima oganda luo. Kaluwore kod jakom mar Pany Women Betty Adera, riwruogni geto choko kamoro achiel mine mani kod lony mopogore opogore gi ageta mar loko ngima oganda kaluo. Chakre ne watim launch nyaka sama wuoye kodini wasebedo gi tree planting mane wacommit ne Ministry of Environment ni wamire target mar 1 million trees every year. Sani koro wasechopo nus mano in only 2 months. County chapters koro nitie gi chenro mar limo children's homes moseyangi mana mondo wan be wariwre kodgi e misimu mar Christmas sama ji chamo chapat to gin be gichame chapat. Komachielo ne waloso kod Atieno Otieno ma en achiel kuom jokanye komiti mano bago romo mar Sigand Nyinam. En chokruok maduong' makelo oganda ma e tie nam manyiso ni gi Siaya, Homa Bay, Kisumu and Migori wabiro kamoro achiel. Sana ne wabiro kamoro achiel mondo wakonyre tieko gik moko adek mamiyo dongruok ok dhi mbele yo makare kod ka nyithindo manyiri gi mine bende. Gik moko adek gin jomanyien magamo kute magayaki, iye mohiu gi tulo mek udi. Nyaka gika magi gin riwruoge maduto dwa nyayo bere kind oganda luo. Jokanyo wachang'o ewi nywako ne chenro mag bero ngima oganda. Ng'ata ma feel ni objective mwan godo niendi kata gima wa believe in ma wa champion niendi en gima en bendo believe in mago jomwa rwako mondo record mondo wadhi pamoja. Kumoro amora kidhiye koluongi tidhiye to kokoluongi to kidhiye. Koro an gima dang' awach ni an mana gi teko mar wuoyo kuom Pany Women kendo chenro ma wan go kaka Pany Women wan to wariwo ji te wan ok wabagua ng'ata. Giduol achiel jotelogi okwer ni ok gitenore e kweth moro amora mar siasa kendo bedo ni jokanyo mag-gi inyalo tudi kod kweth mag siasa gin to ok gilose weche makamago. Pany Women is non-political. Masama waromo kaka Pany Women, wach siasa ok wawachi, wach dongruok ema wawacho. To other than that, ng'ato ka ng'ato kaka dhano nigi hakine mar tenore e mrengo mar kisiasa mora amora. Koro iye kanyo wan gi jo Azimio, wan gi jo ODM, wan gi jo UDA, to sama wachokore kaka Pany Women to wan wach siasa okawachi. Coincidentally, Azimio e chama maduong' e area wane. But ne gima riwo leaders from all sectors. Kineno ka kwano kanyo ende tudo nyaka NGOs, tudo nyaka CSOs, tudo nyaka people in the private in private sector, public service, jogi duto te omiyo kwa yiengore siasa mora amora. Pany chano romo machielo magalamoro tarik 13 dweni e kaunti ma Migori. Kasigand Nyinam bende biro bago romo margi mar 2 higa manyien e kaunti ma Migori. Simfrus Okinda, Ramogi TV.
Ramogi mano sigana mar Simfros Okinda ma nyiso adier kata gik manitie misemo ochungo sigand nyinam kaachiel kod machielo mabende ochungo Pany Women. Gende uruoge mabende jokanyo magi wacho ni okoyiengore e duond bura mora mora kata ilai mora mora mar siasa. Dwaro maduong' margi en mar dongruok kod kelo lokruok e alwora mar Nam Lolwe ahinya ne joma mine. Erokamano ahinya wadhi nyime nyaka Ramogi. Chenro marwa kawuono mar ng'e gwengewa wang'iyo nonro mar gweng' ma iluongo ni Namba Junction e kaunti ma Migori. Nyingni ne ochakore nade? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nigi ler kendo yangonwa. Ramogi en tich ariyo manyien arwakini machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge mana kaka pile kawuono olwarowa e kaunti ma Migori kuma wakelo ni nonro mar kama iluongo ni Namba. Kama iluongo ni Namba ni Ramogi Ajong en akek yo manyalo teri Isbania, to nyalo teri Kehancha, kendo nyalo teri Sori nyaka Muhoro. Kanyo bende nyalo yudori ka ichopo Homa Bay, Kisii nyaka Kisumu. Ramogi, sama iluore kaunti ma Migori, tichopo kama iluongo ni Namba, kata idhi limbe kono tinyisi ni lor Namba. Bende isepenjori ni dholuoni mar Namba ma itiyo godo thothne e weche mag kwan onyiso ang'o momiyo oganda nyalo chake kama gitime ohala kata kama gidakie. Mana kaka pile, paro mopogore opogore wakaw kowuok kuom jodak malworani mondo ginyiswa ni ginto ang'o miyo giparo ni kae ne obatis ni Namba. Namba ne junction mane ochakore godo niluonge ni Namba Junction, mane nyingi Namba ne Namba Junction, to jomoko noduogo kete niluonge Namba Kamaucha nikech ne en lop ng'at achiel to niluongo ni Maucha mane en kwarwa ajaka dika. Maucha dola ne nie bathe ka. Nying mar Namba ni ne joma chon ne ochake. Kwarwa moro nitie mane iluongo ni Maucha. Mane en chief chon, to chief ne ng'ama lich mokalo. Ne en chief machalo mana gavana masani. Norito nyaka Mioro. To ka norito nyaka Mioro, Namba ka ne en chon ka nilose gi loso lam, ka ne pok lam ochakore. Nowacho ni thuol moro bro koni, loka koni kakalo kadhi adhiya direct. To thuon no nwayudo ni kare lam. Bang' winjo paro mopogore kowuok kuom jogweng', johala ma bende wuok e alwora ni mar Namba, wekoro wawinja nena adieri kuma kuku mar nonro mar nying mar Namba ni ne owuoke. Warwa niluongo ni Maucha Chacha nosetho. En joma nochako Namba ni. Kane gidar koa Aruba, ka wuon gidok loka Ngege. Koro wuon gi nokoni nte dag Marindi. Chon iluonge ni Marindi. Koro kane iluonge ni Marindi mano mwaka pira reyo kucho. Kuik 90 mwaka pira dek to wasungu nochako powo yore jo British. Koro kano powo yo madhi Kihanja, powo yo madhi Tarime, Kisii. Emomiyo nolok nyinge koro ogur signboard. Signboard omiyo nolok ni Namba. Signboard nondike miles, chon nokitigi kilomita, nitiyo gi miles. Nondik miles, nondik madhi Makalda Nyanza. Nondik madhi Kihanja, nondik madhi Kisii gi Kisumu. Mago signboard man gi Kikrok, mago signboard man nondik kanyo. Signboard nondik e nembnis e junction kanyo. Ema nomiyo luonge ni Namba, ne somo nembni go. Mano koro kogole Marindi. Iluonge Marindi ni chon, iluonge ni Marindi. Koro ema nomiyo noloke ni Namba nikech signboard mane oketi mane wasungu oketo. Mane nyiso ni ma Kihanja Road, ma Nyatike Road, ma Kisii Tarime. Kecho Kisii ne wuok Kisumu nyaka Tarime. Ne en barabara mar rough road. Namba kae nyalo bedo ni ong'ere kod ang'owa. Kidonjo Namba ka, gima nyanyisi ni ma Namba, nyaka ing'i biro yudo ginene gorofa maduong' miluongo ni supermarket Mama Yao, to ibiro yudo Elgon View nie bathe kanyo, junction moro nitie kanyo mabaro kichomo Mioro, kanyo mwane gi serial board be. To king'i biro ka ji gecho odich nyaka jo apiko odich kabisa, to gimenyo be ni maisa tek kabisa, to Namba sandi osedhi malo. Ong'ene gi kaluwogi barab gi junction ma geche yore mopogore. Ikoni ibiro kike Namba ibiro yo madhi Mioro, giwe madhi Kihanja, giwe madhi Sirare, mano mi ong'eye en junction. Mano mi ong'ere.
Onge jackson maromo kode ka. En moduong saidi e Migori county mangima. Wan go wen junction maduong madhi nyaka Keancha moro dhi nyaka Sorie Nam ma king'io bathe ka idineno dhok jomoko e mnada sani kauno man day. To gin ondamo mag dongruoge mage makar kae osenyuolo nyaka ne ochakre. Anyalo wacho ni higni 3 mokalo namba ne ok en ka nibiro ne ji thin, lakini sani ji ng'eny makata nitie jok makia. Namba nitiere supermarket sani wan godo, wan gi chiro kelnwa maduong', market maduong', wan gi ji landi omedore. Wang'e maber ni dukni kata kiyawo business ni inyaki yud development omedore mwanyalo neno namba kae. Namba wasea mabor to ng'eni wadhi mabor. Ng'eni bang' higni mathin tu namba dhi bedo town maduong' ma biro konyo ji mopogore opogore. To ei namba ka nochakore chien kocha no okosudi. To sani nyaka waindi ne bi Migori ka gorieche. Sani no ka supermarket ma namba nitie supermarket namba ka modhuro. Percent mar namba sani malo kaluwore gi oilni mag rabuon, jo rabuon wan go ka, wan gi joma uso rabolo, joma uso njugo wan go ka, kae mo wan gi munada. Ineno kaka koro wala biro joma Nairobi biro makaw chiaye ginene kae kababu ka. Koro namba ber. Factory moro baneno kidwa dhi yaw Kuria koni, junction madhi Kiancha. Pogruok duong' nikech ka nyuolwa koro wabedo waneno wang'wa epo ne onge kata matoka. Ni nyalo onge matoka one day to ok negi kotisi sekadho kadhi Tarime gi Oma kadhi Meoro. Mane Oma Tombuya bus service, ni Tombuya bus service gi Kisumu. Kisumu sa Kisumu. Ko gisedok ok ichak ine gari. Gima nyalo romo ga lori mo Bedford machon moting'o mana kothe mag oduma. Katero Meoro e sito ma serial board ka meli ka gitero Kisumu mondo gari otom kod gi Nairobi. Koro nyaka samwa loseni oselokore nikech sani koro wan gi center maduong' kata gimoro kata sani kata town ok wadhi. Migoro kwa donji nikech wan gi center maduong' wan gi supermarkets, wan nyaka gi branch mag bengi. Koro kata kidwa dhi e bank igolo mana pesa gi kae pesa dhuro. Masani so gero udi madongo. Sani wan gi lokruok mabor. Sani ko en town makata Migoro matiwa omeonge. Pile pile seche ma japiny kwano dongruoge nyaka Ramogi e yieno nyaka yud ni rem nitiere. Rem mage ma jodak kod johala mawuok e alworani ni godo maginyalo gombo mondo mi okonygi godo mondo gine lokruok manyalo kelo negi ber e alworani mar namba. Koro namba en main, en kama duong' man gi ohala maber. Ma ka kijende nitie manya ungore ka mabi machako ohala kod ohala michako namba ka nyaka dhi mana maber. Kaka an achiel kuomgi an auso gwen. Lokruok magombo neno gin pod warem ka mang'eny, warem mang'eny namba ka. Warem mang'eny ni waonge pi maler mimodho. Pi chendo namba kinde chieng' kaka sani kwa dhi Januari. Onge pi, mine chung' ka sa 9 kadhi manyo pi. Pi no kena pok sirikal oketo namba ka. Ma pi no wagombo mondo pigno obedi. Mondo pi obedi. Pi onge namba ka malong' ma ng'ato nyalo modho. Ema chandruok mon ge namba ka maduong' kabisa. Nyakoro Ramogi mana kamano kama wachope giko kaka isewinjo nonro mar namba. Mana kaka osewachi kendo yang'nwa ni nobiro kalure kod kegruok mar yo kata junction ma bende ne nyiso oganda kuma owinjo gidhiye kata kuma owinjo lu mana kitiyo kod namba kata nembni mopogore opogore. Kao kamano nyakwa Ramogi, hero kamano kuom bedo koda e chenro odiechieng' ma kawuono. Tich ariyo manyien bende arwaki medikete mana kaendi. Waduogo kod nonro mar gweng' machielo. Kik idhi mabor. Nyinga Millicent Adhiambo. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mar bedo brand, mondo bed ni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV.
Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kar duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Next on Shambala Wanyama. Hamjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu ongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Onge ng'ama ohero chulo osuru to koso timo kamano nyalo miyo iyud midhiero maka kod kacha. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Royal Mabati Limited, wase yepo Kisumu City, wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengone yot, kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo sani, mag gauge 30, kido mar profile, gi siling 388 kuom mita. Roman tile, gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles, madhi gi siling 725 kende kuom pis achiel. Kanyakla gi nengo mogore piny, mar chumbe witado, kido mag light gauge steel trusses, manengone sani, waketo maromre koda bap tado, mag timba, mag gedo. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya Road. Gochie 072 6 3 8 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Naambia watu wangu, mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Formally kwa malotu one after the other, sawa? Tunatatoa melia mayo. Bazen. Rada gani mchango? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Cheza hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. Naifeel? Naipata sindio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, indo zabe, sawa? Wekelea na shabiki, ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto, na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Ramogi machiegni kendo bang' wuok ywa donje weche mag tuke. Kaunti ma Kisumu korwako tiendgi achiel e quarter final mar Atlanta Hela bang' dhi amodhi 1-1 gi kaunti Manyeri e tuke kata tuke mar ariyo mar group. Kisumu ema nyokwongo loyo dakika mar 10 kokalo kuom jatugo Austin Otieno. Bang'e to nyo gi gocho manyadiriyo e kanus mar ariyo mar tugono. Nyeri nyoyudo gol margi e dakika mar 48 kokalo kuom jatugo Lincoln Mwangi. Kisumu koro nigi points 4 kuom loch mar kata loch dichiel gamodhi dichiel.
it was do or die for the Nyeri county team. So for last draw, we had to celebrate because kama tungepigwa hii game, tungetoka kwa group stage. We still have one match to go against Nyamira tomorrow. So if we win against Nyamira, that means we have 4 points. We qualify to the quarterfinals. I think one of the most toughest group B, because they lost yesterday, and today they came out, they wanted a win. We scored, but due to some lapses, they conceded. But we thank God, 1 point is okay with us. Joloch manyien mag Afrika e tuke mag basketball mar ji adek konegi koni Kenya nyoduoge pacho ka nyoro bang' loyo Misri 21-20 magibedo joloch mag Afrika. Nyi Kenya go noloyo tukegi duto e piem makamano. Kama okuongo ne giloyo Benin 21-11 kato bang'e giloyo Madagascar 19-11. Ne gidok